Oimore nyikwara mugiro kama na nyakum ketera mugi TV ka une wang sai chenro maro imore kama kelo weche mosebedo katimore pacho ka endi waduogo kendo ka on gi Wilson Ochuka jaka bwoch kwa beta kaka jaloko marwa bange kombe muneno kagi magi meg wendwa Alvance Odhiambo bro bido ka endi ndogo kode mbaka en jakedne ratich rowere Odhiambo ojero apisa mar haki Afrika bende bro biro irwa kato gi Shadrack Omondi ongere gi nying mar Omosh wanawa mar ene jakanyo bunge la wananchi mage welo mabro biro to bet kodwa ka mondo gone mbaka buch jopiny ito be gimor gi sirikal mipango sani koso gi wach moro to be jotelo sebedo katiyo moriere gi rowere koso yo mane mbaka mwadhi goyo kendi medo eru jopachi ari adeka uchiel nono eka kinyalo yudo watu anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Novija taya nyakuar guok kocha pesa magi weche manyien mawango En midhiero kendo ne sirikand William Ruto bang' doho mar apil ng'ado ni chik mar omenda mar higa mar 2023 ne en ataro mar chik. Duol mar EACC ondiko ne od bura ka dwaro ni kik puodhi Wycliffe Oparanya ne lemo mar jatend migao nikech mibadhi mamiyene. Junet Mohamed dhi bedo jatend kweth manok e od bura bang' ODM timo lokruok mabende ochiwo thuolo mag telo ne Millie Odhiambo, Caleb Amisi kod Wilberforce Oundo. Ero kamano, doho mar apil giko ne owito oko chik omenda ma higa mar 2023 kaluwore ni ne ok oluw chike chenro mar lose. Ing'eto mare, doho nolero ni chenro mar loso chik omenda mar higa mar 2023 noketho chike matayo kaka iloso budget kod yore mag chuogo paro mar chik omenda. To kaka Simpros Okinda leronwa, maendi koro nyiso ni osuru duto manochuogi e chikno koro ichungo kendo nyalo keto sirikand Kenya Kwanza kama tek mokalo. Jumachiel to kod bura mamalo rucho fuoni duto mag paro mar chiko omenda ma higa ni, sirikal mar Kenya Kwanza ochako yudo ng'ikruok e chenro mage mag bero chumi ma pacho ka, tok doho mar apil ng'ado ni chiko omenda ma higa mar 2023 noloso ataro mar chik. En chik manomedo osuru buora na jo Kenya kendo wite oko koro nyiso ni osuru kaka manomede wi mauta kowuok e atamalo 8 nyaka atamalo 16 koro bende owit oko. E chikno bende, omenda ming'ade wi osach jopiny mong'ere kaka PAYE nomedi ka jo Kenya mayudo sara ma ohewo $500,000 dwe ka dwe, sani chulo PAYE mar atamalo 32.5 ka jogo ma osach go 1,800 dwe ka dwe chulo osuru mar atamalo 35. Johala bende koro yudo fuong'ruok kaluwore ni chikni nochuno johala duto mondo ndiko ohandgi ayanga kod duol mar KRA e chenro mar e-TIMS ne chenro mar osuru. E ng'eto margi, jong'ad bura Justice Minoti, Murgor kachiel kod Mativo ong'ado ni chenro mar loso chik omenda mar higa 2023 ne ok oluwo chike mathoth matayo loso budget e pacho ka moting'o kawo pach oganda. Dolero ni thoth fuoni mag chikno nomedi to kawo pach jopiny kendo jopiny ne ok ochako luongi mondo kaw pachgi e wi fuoni manyien go. Doho bende oyiere ni winjruok nonego bedie e kind od bura mamalo kod mar Senate mondo eka opuodh chikno gino mane ok otimore. Burano manochwal gi ji kod kweth maduto romo 56 kama oting'o Seneta Okiya Omtata, Michael Kojo, Seneta Eddie Oketch, Victor Okuna kod ji mamoko. Doho kata kamano tamore ni onge omenda moro amora ma ibiro duok ne jopiny kaluwore ni chikno ne tiyo nyaka odiechieng' ma kawuono ma ong'adi ni nolose ataro mar chik. Ng'eto ni koro keto piny Kenya kama ok ong'ere kaluwore ni chike mapacho ka ok ler malong'o gima onego timre tok jatend piny golo chik mondo ruch paro mar chik omenda ma higa ni, gima nomiyo sirikal odok tiyo kod chik omenda ma higa 2023. Bedo ni koro ma bende owit oko nyiso ni Kenya koro nitiere kama diny. Simpros Okinda, Ramogi TV. Duol makedo kod mibadhi pacho ka endi okone od bura mondo kik puodh gwelo mar gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ne lemo mar telo ne migao mar riwruoge saga kod ohelni matindo. EACC wacho ni Oparanya ni kod buche mag mibadhi ma podi nono kendo ok ber ka od bura dayo dhoge ne lemono. Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. Kaka yoro dimbo bidhruok kod kedo kod mibadhi pacho ka, duol makedo kod mibadhi EACC wuok tung' mosuo kod gavana machon ma Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kendo pimo ne muya. E barua mochwe kogno kod jata tije mar EACC Toli Mbarak koro dwaro ni mondo kik od bura puodhi Oparanya ne lemo mar bedo jatend migao mar ohelni matindo to kod riwruoge mag saga. E barua mochwe kogno kod jata tije mar EACC Toli Mbarak olero ni Oparanya itudo kod mibadhi kinde mane en apisi kaka gavana ma Kakamega bende gitielo ni jatelo no
gisani nono kod apisi mar jomin buche ODPP. E baruano, gilero ni Oparanya oyudre kod mwandu moko mane oyude yo mok ler, ka esechego bende an kod bura mar mibadhi madhi nyime doho. EACC okone kamiti mapodho jogo mogwel ni negi oro kwayo mar ng'wano omenda mar Oparanya maromo silings $28,900,000. Higa mokalo dwe mar 8, duol mar EACC ne odayo dho Oparanya ewi weche mibadhi mar silings $1.3 ma duolno nono ka dibed ni ne olal e lwete e thuolo mar bedo kaka gavana kuom higni 10. EACC nodhi nyaka Fweko dalane ma Butere kimanyo neno moko matude kod mibadhi. Dweche 5 mokalo, Oparanya ne oda dhoge log tich mar EACC kimanya dieri e weche moko mag mibadhi. EACC achien ne ochwalo tese moko 27 ne apisi mar jomin buche matudo Oparanya kod mibadhi manyalo romo silings $56.7. Magi timore kodong' mana seche to od bura chako dayo dho jogo mogwel ne lemo mag telo ne migepe sirikal mar Kenya Kwanza. Oparanya en achiel kuom jotelo mag ODM manyocha jatend piny ogwel e lemo mag telo. Mamoko en jaod bura mogwel John Mbadi, jaod bura ma Ogunjo Opiyo Wandayi, to kod gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho, maduto rito puotho kod od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jaod bura ma Suna West Junet Mohamed ne wadhi bedo jatend kweth manok e od bura ka okawo lemono manodong' nono bang' ka Opiyo Wandayi nyocha ogwel kod jatend piny Kenya ni bedo jatend migawo mar teko. Jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo ema omi thuolo mar dhi kawo lemo mar jaleg kweth manok kata minority whip ma en sani koro mamaki sani gi Junet Mohamed. Lemo mar jakom komiti marango kaka itiyo gi omenda jopiny PAC Caleb Amisi emo meeting mar kawo thuolo mar John Mbadi ka jalupne bedo Wilberforce Oundo. ODM olando lokruok makamago tok romo motelne gi Raila Odinga. The party will be proposing to the Azimio PG, that's the parliamentary group of Azimio, that the Honorable Junet Mohamed take up the role of minority leader vacated by the Honorable Opiyo Wandayi, that the Honorable Millie Odhiambo take up the role of minority whip, that the Honorable Caleb Amisi take up the role of chair of PSC, left vacant by Honorable Mbadi, and the Honorable Oundo to take up the seat of vice chair of PIC. That ODM remains committed to the idea of a national conversation to discuss the emerging issues that precipitated the ongoing crisis in the country. We reiterate that there is no agreement of any nature between ODM and Kenya Kwanza. Karodoko ni mbaka medo gidore wi wach golo oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua apisi kod jood bura. Rigathi to nyonore ni ene apisi kendo onge ywaruok manie kinde kod jodito e sirikal kata mana jood bura. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. E kinde malit mar siasa medo poto kendo kwako lwasi mapacho ka ahinya piny owacho mar Kenya Kwanza. Bang' weche moko pilore ni jood bura moko sani geto thulo oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi. Secured. Ka olose kaunti ma Nyeri, jalup jatend piny Geoffrey Rigathi Gachagua onyiero jomoko maparo thiche oko ni oparo modeko. Rigathi onyorore ni gionge kod ywaruok e kindegi kendo winjruok makare ni e sirikal mar chwalo Kenya mbele. Tire bara yekuo. Maundu ma bururi mari ikaragwo uguo andu magithogothanaga kidogo tondu mathanwa mari gikabuke mwithe ndoginya mari kugonagia. No rekei tuhorere. Motel ne chenro makawuono, gavana ma Nyeri Mutahi Kahiga mabende en achiel kuom telo moteno machiegni jalup jatend piny nyogoyo duonde piny kendo mero ni paro moko mag temo chwalo ajenda mag riembo Gachagua e lemo mare. Kahiga nyolose kinde mobila mag okwach bende nyore kodhi nyime gi dayo dho moko kuom joting' ndai mag Gachagua ma itudo kod seyo ng'anyo mar rowere mosebedo kadhi nyime e pacho ka. An impeachment motion is being considered against the deputy president. I would want to make it very, very clear that that is an affront towards the mountain. And it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying, but it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on. Jalony korka weche mag telo Charles Olwamba okoni weche mag thicho Gachagua en mana siasa mag gaje mondo sik wie temo manyo yore mag tony. An sure ni lwet ng'ato ntiere.
and be okwanyalo weyo nikech jo Kenya bohero siasa and kaka gik matimore sani okwanyalo wacho ni jo Kenya samoro bende ka siasa ng'eny jo Kenya wigi wil gi gik moningo gilu ntiere gik masani kaka jo Kenya waluwo very particular korana paro ni mbe wuotho ne Mount Kenya ten mana manyo ji mondo ji oge oneni ene mochung kodgi en kodgi e gimoro achiel ng'iyo chien kanyo ma ok mwakwongo neno gima kamano timore wanyalo paro ka President Moi gi Saitoti nokwinjre manotima no confidence vote e parliament kata kamano Saitoti noduoge telo. Charles wacho ne kata odoko ne paro mar thicho Geoffrey Gachagua nitiere en bende nyaka ji tang' ni en kod kwan mag jo od bura ma winje kadisi. But okwanyal chaye bende ni en gi ji matin embe en ji mondo obed jalup mar president indalo gi duto mobet e siasa embe en gi ji ma jok ma ok dware gi bende ang'eyo ni gimanyo kaka giyud numbers. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Dwaro mar rieyo ute mag lamo e pacho kaendi medore e kinde ma Peace Attorney General yango paro mar chik madwani mondo chuo gi duol mabiro tayo ndikruok e ute lamo kendo ng'iyo kaka itayo gi thur kaendi. Paro no biro e kinde ma put mane ochuo gi ne nono midhiero ma Shakahola bende nyoyango ni dwaro nitiere mondo los chike mabiro neno ni ute mag lamo tayo tije gi kaluwore gi chik. George Bati miwalero. Kaka ondamo mar rieyo kaka tayo weche mag lamo kod ute mag lamo mathurka, Peace Attorney General koro biro kod paro mar chik mabiro gayo ute mag lamo mong'ere kaka Religious Organization Bill mabiro neno ni puonj mobam kod timbe mag njore ok ota kokale ute mag lamo ma pacho ka. Kokale oboke ma ochwal kokale Peace Attorney General, paro mar chik no koro dwaro mondo chuk duol mabiro gayo ute mag lamo kendo neno ni ndikruok mag ute lamo tim kaluwore kod chik. Paro mar chik no dwani kapok kod lamo mora moro puodhi e pacho ka e kinde ndikruok mare nyaka yang gima odhi timo kod kit puonj ma odhi tayo. Bende nyaka joma dwa yawo kanisa kata od lamo mora mora bed kod chike ma ondiki maponi gi ketho to imako nigi bura kendo yango ni gibiro loso weche poni ywaruok obedo e kind jokanyo mag ute mag lamo go. E kinde no bende paro mar chik no dwani chug duol mabiro ng'iyo kaka itayo ute mag lamo e pacho ka midendo ni Religious Affairs Commission mating mare biro bedo ndiko ute mag lamo kod riwruoge mag lamo, keto nyong'ong ne kaka itayo ute mag lamo, ng'iyo kwan omenda ma ute mag lamo choko higa ka higa, ng'iyo ka ute mag lamo bende oluwore kod chik, chugo lai mar kaka itayo ute mag lamo, ng'ado ne sirikal rieko e weche mag lamo, timo nonro ewi kaka ute mag lamo kod riwruoge go tayo tijegi kod puonjo jopiny mondo gibed gi ng'eyo manyalo konyo gi yango puonj mobam manyalo chocho ratich oganda mar lemo maonge kod midhiero. Paro mar chik no yango ni duol no biro ting'o jakoma ma oyier kod jatend piny, apisa mawuok e Peace Attorney General, jachung' mar migawo mar omenda, jachung' mar migawo mar arita mathurka, jachung' mar kanise mag Pentekosti, jachung' mar kanisa jo Kopere, jachung' mar din jo Waindi, jakanyo mar din jo Salam to kod jandik ute mag lamo. Kaluwore kod paro no, duol mang'iyo weche ute mag lamo biro neno ni ute mag lamo yango nonro mag bengi mage, chwalo dwaro mag omenda ni duol no kapo ni dwaro nitie mondo gitim kamano, kendo od lamo mora mora kata riwruok mora mora mabiro tamore timo mano to koro ibiro yang kaka moketho chik. Bende paro no mar chik dwaro ni commission no biro chuga put mabiro winjo ywaruok e ute mag lamo kaka yor kelo kwe. Jakom mar aput no biro bedo kil mar doho mamalo, jokanya ariyo ma bende gino kinde mag doho mamalo kod ji mamoko auchiel magin kod lony e weche mag ute lamo. Dwaro mar keto kenge mag rieyo ute mag lamo mathurka medo mako mach kaka upogore kod paro mar chik ma idhiro kod Peace Attorney General. Aput manochuo kod jatend piny nenono midhiero ma Shakahola bende nyogolo dwaro mondo chug duol maketo nyong'ong ewi kaka itayo ute mag lamo mondo geng' midhiero maket kod manotimore e bungu ma Shakahola. George Bati, Ramogi TV. Biro chuno piny owacho mondo gol omenda maromo nus bilion mar chulo familia mag jopuonjre manowito ngimagi kod jopuonjre manoyudo hinyruok e monj manotim gi kweth njore mar Al-Shabaab e mbalariany ma Garissa higa mar 2015. Maendi biro bang' doho golo ng'eto mar chudo makamago bang' jopuonjre 14 manoyudo hinyruok katiyo kanyakla gi riwruok mar kituo cha sheria chwalo burano e doho. Lydia Okeyo miwa ler mar wachno. Bang' higni 9, en fungruok ne anyuola mag jopuonjre manowito ngimagi kod mago manoyudo hinyruok e monj manotim gi jonjore mag Al-Shabaab e mbalariany ma Garissa
Monj manoweyo ka ji 148 owito ngimagi. Fungruok ma kama biro bang' jopuonjre moko manoyudo hinyruok mar 14 kaachiel gi riwruok mar kituo cha sheria nochwalo bura e doho kadwaro mondo mi tim chudo kaluwore gi monj ma kamano. Gikone to doho golo ng'eto makoro chuno piny owacho golo omenda maromo nus bilion mar chulo familia ma jopuonjre 148 manowito ngimagi kaachiel gi jopuonjre 14 manoyudo hinyruok. E ng'eto manogol gi jong'ad bura adek kamoting'o Mugure Thande, Anthony Ndung'u kod Daniel Kimei, familia mane nyithindgi owito ngimagi biro do siling milion 3 moro ka moro ka jopuonjre manoyudo hinyruok ibiro mi chudo mopogore opogore kaluwore gi kit hinyruok mane giyudo. Kuom ranyisi, Rose Gikonyo manoriko ni e higa mokwongo mar somo ka tiegruok ma Garissa e kinde monjno ochul siling milion 10. Gikonyo noduogo resi bang' seche 6 kosechiele gi magina. Res manotim gi riwruok mar Kenya Red Cross kaachiel gi Amref. Neno manochwali e doho nyiso ni Gikonyo norwaki e ward kuom dweche 3 eka bang'e ne odhi mbele gi thieth kuom thuolo ma dweche 6 kaluwore ni noyudo hinyruok marach e lumbrune. Bang' ka nochwade gi magina, gino makoro kelo ng'ikruok e tiendene kod dag lach mare ka nyaka sani adhola mar magina no pok ochango. Chudo ma otim ne jopuonjre mamoko chal kama: Ben Mwiti oyudo siling milion 4, James Muli siling milion 3, Duncan Obwamu siling milion 1.5, Anderson Wala oyudo siling milion 5 ka Alfred Kithu oyudo siling milion 1.25. Rispa Nyakari oyudo siling milion 3, Mercy Chepkorir oyudo milion 1.2, Nereus Kipngeno siling milion 1.2, Stanley Muli milion 4, Kasio Kamwambeko milion 5, Evelyn Chepkemoi milion 6, Ronald Moranga oyudo milion 7 ka Anastasia Mikwa oyudo siling milion 3.5. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wadhi yuyo moro machoko dugo to weche manyien mabiro kelo irika ka sobro gomba ka buch jopiny ka morito wendwa mar Alvance Odhiambo jaked ne ratich rowere. Odhiambo ojiro apisa mar Haki Afrika to gi Shadrack Omondi miluongo no Mosh Wanawa en jakanyo e bunge la wananchi. Aneno ka useorote maruka endi makamu ka nigi sumo kanyo wacho ni Junet is the most suitable candidate for minority leader. Makamu ka wacho dholuo ni Junet moromo gi komono ka koro anen ni jomoko wacho nango ka ndi Trevor Mind Kamlesh MCA ka wuok Kasango. Ramogi TV ler matamre gi no Oparanya to ni kama tek wakonye mana gi lamo mos na MP ni waiting ma Ugunja mongere kaka Engineer Vincent Oduor Chengo ka chiel gi mama wa Manyar Ginera. Miro kamana ahinya. Neno Ramogi TV mamak aluga japenga chiel mabom center neni e yo makare kata kamana kodi nyaka giko. Architect Evans Asio wacho ni Trevor Ramogi biro maler kendo miwa gik moko kaka timore waneni maler gi Lovina Asio ka wan Karen. Ero kamana ahinya. Neno ka ntiere ma pod biro ka endi Henry Ouko wacho ni Ramogi ler kendo neno maber kabisa. Ero kamana ahinya. Wadhi gomba ka bang' daka matin kik dhi mabor ahinya. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot ni time yako. Mina dai wote twende hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kote nchini mbele tuendelee. Kenya Twende Mbele. NCBA. Go for it. Yohala ntiere profit to ntiere loss be. Ok sasa ina profit.
Warwako kendo ni anyuola mar jogo mane owito ngimagi e ng'anyo mosebed kibago pacho ka endi nochopo e apis mar duol mang'iyo tije obila miluongo ni IPOA mar ndiko dhoge ka gimanyo ratiro ne wedegi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jakom mar IPOA Ann Makori olero ni gitimo nonro ewi ji 41 mane owito ngimagi kod ji 199 mane oyudo hinyruok e ng'anyo. Okinyi ma kawuono, anyuola moko 13 mane owito wedegi kaachiel gi joneno ochopo e apisi mar duol maketo nyong'ong ne tije obila IPOA ma ndiko dhogi kaluwore gi tho mar wedegi e ng'anyo mar rowere mosebed kibago pacho ka. Anyuola mar Charles Owino mane ochiel gi magina e boma ma Kitengela en achiel kuom mago mane ochopo ndiko dhogi. Ka giloso, giwacho ni gionge kod yie kuom obila ma pacho ka. Kenjwa masani ta onge imani gi bodi mora mora momakre gi serikal. Okane nikech kane wane iye kuro no nyiswa ni nyaka wagol witnesses mane ni e crime scene, e scene mane nyathini othoe ni. To yudo ng'at manyalo wuok mondo owuog e lela mawach ni ane mane ane scene kata ane mana adhi ago picha tek nikech witness protection is like in this country tek mondo wayud ng'at manyalo protect the witnesses. Koro ok wanyal yudo witness as per now. Giluongowa mondo mi gifuatilia kes mar Charles Owino, lakini kaka ung'eyo yewa norumo kamoro amora. Bodi modong' godo gi yien mana bodi wakende ma wating'o mawuothogo, lakini we hope for the best ni gibro temo to wabro neno matokeo. Gie sani eri to waonge yie mora mora. Kennedy Onyango ma jahigni 12 mane ochiel gi magina e boma mar Rongai e kinde ng'anyo ma tarik 27 dwe mar 7 higani bende anyuola mare nochopo kendo wacho ni gionge kod adier ni gibiro yudo ratiro ne Kennedy. Anyalo wacho ni IPOA gitemo matek ahinya mondo nyithindwa gi oyud justice, lakini ok wanyal bedo 100% sure ni wabro yudo justice. Ginyisowa ni wanyalo kelo witnesses, to ka wane ma wan gi lit to witnesses gi wadwa yudo kanye. Jakom mar IPOA Ann Makori owacho ni gitimo nonro ne ji 41 mane owito ngimagi kod ji 199 mane oyudo hinyruok. Kuom buche 41 ma gitimo ne ginonro, buche 4 nochwal e apis mar Jamin Wach. Kuom 4 go, 3 noduok ne IPOA mondo tim nonro matut, ka achiel moro to apis mar Jamin Wach nopuodho kowacho ni gibiro dhi nyime gi timo nonro. We are looking at 41 deaths, at least 41 deaths. I've not said that's the maximum, but that's what we have on record as IPOA. And 199 other Kenyans that suffered different levels of injuries. And of these, we've already shared 4 files with ODPP for their independent legal review. One file, the DPP has agreed with our recommendation on 1 file and returned 3 for various cover points, which we've worked on. And I can assure you before end of week, we shall have resubmitted those files back to ODPP. E kindego, IPOA wacho ni gisebedo gi kinde matek mar yudo joneno manyalo konyo kendo chwalo mapiyo nonro. Riwruoge makedo ne ratich oganda mag haki kod Vocal Africa okwedo teko mathoth ma obila osetiyogo kuom jong'anyo kendo wacho ni gibiro siro nonro maneno ni anyuolagi oyudo ratiro ne wedegi. We cannot allow our country to go down this very, very dangerous path where exercising your constitutional right actually leads to your death. Kata obedo ni riwruoge makedo ne ratich oganda gimano marango chenro mag obila oseketo kenge makare mar neno ni anyuolagi oyudo ratiro ne wedegi. Kwayo maduong' mar anyuolagi en mondo chenro makama otim e yo mapiyo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Bas kapok odonje buch jopiny to donje ne weche mag tuke ni jatugo madhi chung' ne Kenya tugo mar judo e tuke mag Olympics korka jok mamene Zedi Cherotich wacho ni odhi tiyo gi riekni moko moseyudo e orako mar loyo Patricia Sampio ma en jatugo ma Portugal e tugi mokwongo matimore kiny. Cherotich ma odhi nyime gi orako e bwo kocha mare David Walubengo lero ni bedo ni en thuolo ne mokwongo e tugo mar kamano ok onyal kuodo wijo Kenya
kendo ng'eyo ni odhi timo maber. E Olympic ma higa mar 2022 Zedi ne odhi kaka jabatong kata javelin, eka higa ni koro odhi kaka jatugo mar judo. The first competition, I want to surprise my opponent in terms of technique. Ile technique yenye huwa natumia, I want to be it faster than before. Mazoezi imekuwa mzuri, tumejiandaa, mwili imekubali mazoezi vizuri. We are ready for it. Yes. So what we are working on is her speed and the control of breath around when she's playing, and now we are also working on her strength, because with such a weather you want your athlete to have proper strength and proper flexibility. So what we are doing now, starting now up to when we are going into the competition, is to ensure that she is executing her techniques with the proper speed and with the proper strength that we require. Jachung mar Kenya Olympic e tugo mar reto kata walking race Samuel Gadhimba nodhi nyime gi orako mar boma ma Paris kolero ni oketo pache tieko e thuolo mokwongo. Piem mar reto kiny nobagi e boma ma Paris, kamano ema dhi bedo piem mokwongo kuom mago mag ng'wech. Olero ni nitiere kaka osegoyo kwane pache manyalo miye loch, kata kobedo ni ong'eyo ni jopiem duto modhi rado godo bende dwaro tieko e thuolo mokwongo mana kaka en. Gadhimba ne ok odhi e Olympic mokalo ma Tokyo. Natarajia kufanya vizuri, manake bio yangu ndio inafungua kiwanja tarehe 1, na hizi mzuri sana, na hizi nikiwa niko na hiyo hamu sana ya kuongoza Kenya vizuri na kuwafungulia hiyo siku na ikuwe na medali. Maandalizi yangu imekuwa mzuri tangu tukuje hapa. Yes, tukiwa huko Kasarani, Nyeri, Ngong, Kalula, tumekaa tukichange climate kuadapt weather. Ndio hapa ndio altitude. Na sisemi kitu. Mimi nasema tungojee tu matokeo, sababu ushafika hapa lazima chenye kilikuleta uanze na umalize. Swadhi yue moro machuok duogo rwade donje buch jopiny. Nitiere ka giwelo modhial Alvance Odhiambo, jakene ratich rowere. Odhiambo jiro apisa mar Haki Afrika bende nitiere ka. Pod orito Shadrack Omondi miluongo Mushwa Nawa, en jakanyo bunge la wananchi, kodonjo ni to wabiro chako kod gigo mbaka. Kino dang'eyo ni to be umor gi kuma sirikal ochimo sani, mane mbaka mwadhi goyo bang' daka moko matin. 2-3-6 nega kunyalo yudo oda winjere ni to be umor gi kuma sirikal ochimo sani bang' kanosegwel jomoko ma jokanyo mag jo ODM. Koro ber kusoyo mane mbaka mwadhi goyo bang' daka matin e buch jopiny. Kik dhi mabor ahinya. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Naenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story, even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Benga oken benga, ka ukiluongo nying Dr. Osito Kale.
E gwenge mag Mabinju, e Asembo, Ramogi TV olimo jabenga marahuma Dr. Usito Kale mar Nabi King. Kapo pod watugo tuka longo kana winjo thumbe wuonwa ne biro ga giri thum gramophone. Omiyo wasigande mopondo madibed ni ji ok ong'eyo maber. Koro ka beti osetho otieko higni 5 Anjeli bende otho. Bende oketonwa e ler e wi jongolo manokalo e lwete. Mokwongo tho mar Omondi atimone mos kabisa. Tho mare no ochalo ng'ama asewacho no ochalo ng'ama olwer bath pada konchiel. Tudri gi Solomon Atito Kafaya tich abishni e chenro mar ng'ejo thumbewa e Ramogi TV. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro Ramogi Ajong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore Sangwen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai ekumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Ukange gimoro tawinjo. Romani ninja the entertainer wajon maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen otieno. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima Ngeso ka Ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Aero kamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka buch jopiny chakore sani to nwa penji ni to imori kuma sirikal ochimo sani koso yo mane kaka inyalo nyiso ni 2-3-6-0 nyiso nyingi kaminene Ramogi TV to mondo winjane to be mor koso yo nitire wendwa modhial ka endi Alvance Odhiambo sechopo en jakene ratich rowere to gi Odhiambo Jero apisa mar Haki Afrika pod warito Shadrack Omondi miluongo Mosh Wanawa jakanyo mar bunge la wananchi kodonjo to wabro soye mbakani lakini sani to wadhi chaka Odhiambo wachaka ne kodi imor gi kuma sirikal ochimo sani koso yo usebedo kung'anyo chingni koro dwe achiel waneno ka nitire lokruoge moko moseketi sani koro chalo ka gima nitire sirikal barwa bar umor koso Erokamano Trevor kaki wacho luonga no Odhiambo Jiro an ofisa mar kedo ratiro mar oganda shirika miluongo ni Haki Afrika ne dakwa in kiyie to wachiw a moment of silence to our fallen heroes mosebet ka kedo ndalo mege maandamano. Erokamano koro ng'ama very conscious wiye kunyal bet mamor ka issues mane wakedo ni poko bedo resolved because gimwa neno ka sani tumre en ni ker mar piny ni temo mana mondo deal kod issues politically
otemo mondo obai jok mofil ni nyalo support the movement for total liberation mondo bi side ne mondo dhi mbele kod telo marach ma njawa kedo ni. For example, okinyal claim ni weche beyo ka the cost of living pod ni malo. Okinyal claim ni weche beyo ka yudhe manowuok oko mondo ked ratichgi onegi to nyaka sani onge action ma wanyalo wacho ma tangible ma sirikal oseketo in terms of compensation ama in terms of kao hatua mager kisheria ni police ema noyud on live cameras kanego jogi. Okinyal wacho ni weche beyo in a situation ma rais mar pinyni owacho ni wang'ni koro dwa keto serikal ma reflect the face of Kenya kendo serikal ma is conscious to the issues mege jopiny, yet jok mowalo mondo puodh kod bunge mondo kaw tij CS odwoko jok mane wa in charge of impunity. For example, kidwoko Duale ma was part of the leadership manetemo mondo wa militarize the police, chake dwoko nwa. Idwoko the waziri mar internal security more oversee killings of people. Not katamna sani, katamna kazi miyo nenti rallies. Jogwadi monegluo Nyanza ka, Kisumo ka, mogol nyaka prison officers mier, kabiro nego dhani ot. Iwacho ni one thing is okay. Okwanya liyen piny ber, ka joko mogwelo nyingi mondo otimni, mondo mitich, ka uoni neno, ka oparanya EACC okwede. Owacho ni nyingi ochido, itimo lwala, maga joko mogwelo. Ogwelo nwa jok man kod questionable character, jok ma lack integrity, kod jok maonge kod oteko mar tayo Kenya in this kind type of crisis, jikaka Joho gir kuchande. Koro wan wawacho ni otemo tiyo kod political parties to quell the pressure for accountability. Okni odwa mondo fix the current situation ma jopiny nego. Jopiny wacho weche mege corruption. Okao bwana ma was in charge the JKIA deal, inge JKIA deal. Mwani dwa mondo okao mwand mar piny or mere private investor for 30 years and so to kengiyo ge ma wa receive wa gain from it, it's meager. Okao ngat ma was in charge of that dubious deal koro o shift manda shares to kete koro weche mege youth. Okwanya liye wawacho ni unless matakwa mege Gen Z obedo met and fulfilled, the struggle continues. Okay. Yes. Alvans, un kaka joma nosedhi nyaka ndara, umor gi chenro ni koso oyo, koso ibi yie kaka Ojiro wacho ni okelo siasa weche mag telo marach. Erokamano Trevor kuom gwelowa mondo watwak kae. An anyalo wacho ni kane owuok nwa dhi ndara weche ne ng'eny. To weche gi onge kama nowinjore manoban gi mane gibedo weche 10 kata weche 5 kata wach achiel. Ne ging'eny. To anyalo wacho ni nawacho nu kata studio kane an ka ni kane inyalo tim research nonro makare. Ni dhiro ni ng'ato ka ng'ato nodhi ndara ne sababu ne kipenjo maber. Doni ng'eny ji to nodhi ndara kane wapingo chik mar ushuru cha. Koro gima dawachi anyalo wuoyo kaka jaluo to kendo anyalo wuoyo kaka kijana ma ja Kenya manodhi ndara. Apana an Citizen noyudo namba na kana ane maandamano. Onge ng'ama nang'iyo nuluonga maka uromo koda maandamano eka na okawo namba na. Koro dawachi ni ok weche pok orumo. To kendo dawachi ni ok wan marach ahinya. Ka dwacho kaka jaluo gimoro achiel mane wagore ne mokwongo ni en sirikal man gi wang' jo Kenya te. Nekech kinyalo neno kata example mane nyisi ne kane oluong kata tich mar KRA ni winjo ni dhoudi ariyo kende emano kawo. Masani riwruok magore ni weche mag mibadhi. Nofwenyore kata joma nokawo kuom kabila ariyogi ne ok gin go tas, ne ok gin gi qualification moromo. Ni kawo gi ekawo ki siasa masano noyie kodgi. Mwanyalo wacho ni they were politically correct, but they were not qualified. Ne ogin joma opuodhore mane nigo tas moromo mondo kawo tijego. Jaluo ne ok nyal kawo tijno nikech ng'atwa mane nyalo bedo kata notimore nade
ni onge. Koro nwaywago sirikal ma ng'ata kabila te nene iye. Koro atua mokwongo mwajogo ni Nyasaye erokamano. Kata an jensi pod afil ni gima nwagore to pok wagik. En atua mokwongo mokawo jaluo mondo ketowa kama ne nitie. To Nyasaye ber ka wadwa ma ojero wach. Kendo dwa miye gone erokamano e mbele TV ka. Ojero ni nang'eyo ka nogore ni ratiro kata weri mar jensi masani. E weche kata mag school fees mane bedo charge e school illegally. Ndalo mane machogu nitie. Mano gima ne gitimo nono. Kanyo wayudo kata tho mokwongo mane ogo Rex kowuok kadhi ode Yaya Center, ogo bunde gi kangi kato kijana miluongo ni Evans mane gigo e town. Ne wan kode Kenyatta National Mortuary. Kane gitimo bero miluongo ni postmortem. Mana gi ng'wech na kod pok naneno kibaro dhano. Wuod ma wa Maximu ka duogo, nokaduogo. Ojero nyaka ne ng'ato achiel, nyaka ng'ama noneg mogik. Gine bero Kenyatta National Hospital kod City Mortuary. Mang'e lit men go nikech en noneno tho gi wang'e. To neno joma owuoyo gi wang'gi, nyaka joma nogol mokoro. To anda wach kaka an wuod luo mosebedo Nairobi ka kwathagore ka jo athagore. Ni kata manyo ni kawo ji e Kenya Forest. Nyithiwa nyodhi marach. Ji no ringaringe pap Kenya Wildlife ka giki ni tikawo ng'at achiel. Ng'at achiel ni bidhi igolo kangosi gik malo bedo disqualified. Joke madhi. Koro an gi ratiro dawachi gi teko ni atua mwakawo mokwongo mokawo jowa mokari adek odhi oluome kacha. En atua maber kuom duoko penjo mar fairness and equity and inclusivity. Okay. Mangiso ni jowa koro ni iye kacha. Lakini mang'eny protimo nade? Pododo. Okay. Mano omiyo kata pod amor ka winjo ka jakom jomoko nyalo wacho ni seche moko ni jakom koro odhi odonjo sirikal. Wan kaka wang'i kod kaka jakom owache ni joge mogwel odonjo sirikal. Lakini chama wa mar ODM ok ni ang'owa, ok ni sirikal. Mane momiyo ODM pod chiw minority leader, Okay. pod chiw chief whip makoro dwadhi ne Mile Mabona jowa motegno. Koro pod odhi mbele lakini gik dwaro mane odwaro mang'eny pok okotimore. Okay. Kane wawacho ni wach mar ushuru molo jopiny, wach mar manyo tich ne rowere, ing'e maber ni gimomiyo shida mobedo manomiyo gino chwakore maliet. Kane Uhuru oyanwa ka kazi kwa vijana, bwana cha nokawo motuno nade mane odhi ogolo. Okay. Minewa mane nyuol kane owenwa Linda Mama ne gikawo gitimo nade ne gidhi gigolo. Yawa ma Kisumo be ne nigi lit kabisa. Yore mane Uhuru owenwa mane Amoron kawuok Miwani kadhi nyaka Mamboleo mago te nochungi. Koro Soin Dam mane konyowa e wach mar oula mar Nyando maywe jowa mago te nodhi chungi. Kwa nyalo paro ka Bonyo Fisheries gin gika no ya kanyo odhi oket sigigi kanyo pok waneno jogi nyaka sani. Okay. Koro dwaro mane odwaro te to Otimore. pok ochopi. Lakini barabara ma koro president okawo molo gi jowa ma Nyanza Tuyiego. to wanyalo bedo gi to wanyalo ng'iko wang'wa matin koro wadhi maber to pok oromo medwa moko. To in ineno ka wadhi maber Ojiro. Ing'eyo ni Trevor weche mege political accountability seche ma iset the main agenda udwaro lokruok. The struggle kelo gimiluongo ni long term benefits to nitie short term benefits. Ma inyalo wacho ni struggle ni kaka dhi mbele wadiyo William Ruto ikona to odwaro kaka onyalo breathe. Part of his breathing strategy owacho ni Raila Odinga to kod ODM to kod Luo Nyanza population nyalo konya ease the pressure. To owacho ni wabol nigi 1 2 3. Wan gik maruto miwa to wa grab. Because the Luo community osethagre higni mang'eny in successive regimes. Wasebet ka watimo national politics. Wakedo ni piny mangima. To ka piny ochako losre matin to jok moko ema benefit. Emomiyo wan wawacho ni as a human rights activist, as an advocate of human rights, as a defender, as a wuod Luo, seche ma wakedo ni mondo piny olosre, to be nyaka waked mondo Luo nation bendo winj lokruok mar piny midwaro ni. And in the process, ka Ruto omiyowa nafas mokariyo, mano wa grab. But we do not lose sight on the main agenda. The main agenda enini onagi wapod onge tich, the same way mayude Kenya te onge tich. The main agenda eni corruption tie matago
pinywani, even at the county level. Emomiyo wawacho ni ok wanyal ridhika ni koro wachopo, because now even the pressure is even now being taken to the county level. Wadwa mondo Gen Z and the community actors at the county level bendo kele mwamko mpya mondo governors machamo peswag madarau, governors mokel maendeleo, MCS molingalinga makta onge bill magikalo manyalo konyo piny mondo rakro kodo mondo telo maber mwagombo maloni daiwa mani kor gweng bendo feel koro the pressure will continue, the people power pod nyaka wabile mi wawacho ni wan pok wa give up kendo poko lowa wan mani retreat to wadwa wuok kendo kod nane mabiro mbele ka makoro will be now a new wave of people power action mondo wakombwa pinyni once and for all. Advance ji wacho ni oteku mar ng'anyo ni odok piny nikech ntiere kaka ng'enyu osendhogo dwaro mar jopiny nikech koro jomoko osegochnegi, jomoko donjo e sirikal. Oteku mar ng'anyo in kinene joma osebedo ndara odok piny koso Trevor, ng'ama paro ni oteku mar ng'anyo dok piny mana ng'ama wuonore. Gima timore sani ni onge thieth mosemi gini. Ing'eni jogo ng'e tuo to gikia yadhe. Gima timore sani ni shida madhi mbele uchor mbele. They have postponed the problem. Yes. They have not solved the problem. Yes. Ana dhi ndara personally. Eno dhi ndara. Anyalo kwan kata joma dhi ndara. Anyalo kwan gi around nikech nwang'ere molo ndara ma Thursday ji ne dhi ji matin malich. Wang'eng'ene mae ng'amo mako gini motegno ma en ochune ka ywak punda. Manyako remena nyakubi. Oteku pod odok piny. Ok odok piny. Gima na wacho mokwongo ni kane ji odhi ndara, gima ne gineno maduong' mokwongo ne en reject the finance bill. Koro nitie jomoko mane ing'eni sama wane struggle, nitie joma nigi short-sighted, they are short-sighted in the struggle. To mana kaka wacho ni nitie long term kod short term. Ing'eni long term end game of the struggle en gima kata koro Raila owuodo mar Raila Odinga koro onge. Wakonyore akonya kucho ni jaluo nyaka bed kacha eka nyaka wayud konyruok. Mano long term. But short term en kaka wanyalo kalo ura sani kwaikore gima timore gima kiny. Gima osetimore ka Trevor en ni yawa ma josiasa kod interest party osetemo kawo girwa ni mateka. Gidwa biro mar gi nyakwaye. Koro ka gisenyo nyakwaye to giloke gir doho. Koro gidwa kele ni odwa. En wach mar odwa. Koro en wach mar dalawa. Koro wado ka jomo okuche ka gin koro giwacho gima opogore. Kanyo wang'anyo tiyudo ni jo ng'anyo makaratina kod menyeri gin gima giwacho ni Mudavadi kod Raila must do what? Must go. To an go jero gi joma moko wan e town gima dhi sit. Wan wacho ni Ruto nyatimnade nyaka dhi. Koro gibite the struggle. Nikech koro wan maono ma wan go. Gima waneno wafwenyo ni gin gima gineno o gin gima gineno. Kato mar ariyo mana kaka jaduong' ojero wacho ni wambe wan joluo kata wan e struggle. Samoro wanyalo yudo kata gimoro matin momi wadwa ka koro miyo wadwa mbadi. To wang'e no wadwa molo be ni kacha matiyo maber mosekonyo jowa. Ing'eni seche moko nyalo lendo chunyi matin. But seche moko ing'eni nyalo paro, inyalo koso ywak sama in gima iti. Ka bang' wige ariyo kiduogo iparo gima ne wuodi timre gima jeti tamani. Mirima nyalo maki kino matek. Koro miyo serikal ok nyalo kawo ni gini noserumo. Ni koro miyo gidog gidhi gitimo nade? Gidhi ginindi. Kech lokruok madwaro pok watimo nade? Pok waneno. Ka sani dango wach ni wakawo mbadi, waketo kacha, wawach ni wakawo wete odhi kacha, to IEBC mano ma wakura pok waloso. Dono kamano koro maandamano manyotimo onge tiende. Manyiso ni ng'acha kata ng'ama chiemo olokore kodwa mok wadwar, pod biro ma wang'o, biro ma wakura. Akeni biwinjo maber. Ko wach mar transparency and accountability. Bedo gi ratiro kod timo gik moko e lela. Kaka kawo police. Inyiso ni police ikawo kanye tikawe ji adi. To gin yie to wago kwan ni sub counties mwaka constituency gin adi. Tadi adi in adi to total ma momiwa gin adi. Ratiro mar bedo open pok obiro maber. Koro miyo ng'anyo pok odok piny. Pod wang'iyo kaka ng'ani dwa timo nade? Dwa terowa. Emomiyo wamiye notice mabor man nane. Kanya gananero en gi nafas. Monyalo timo nade? Onyalo timo. Ma be kama mbaka nitiere ojiro ang'eni Shadrack Omondi meno moshi wanawa be koro donjo kodwa mbaka kasani. Mae kama wach nitiere ni kata bedo ni omi jatelo wacho ni nane modhi doge ng'anyo kendo. Jomoko wacho ni thuolo mimiye no
nok ok en thuolo mamiye saa mar loso chik maler nikech kata mana sani seche mowueni koro pod nitiere mutni moro iye kani koni en gin gadieri ke wachno koso William Ruto president mar pinyni chal dher pur ing'en dher pur okipur go kiso lweti ofuko nyaka ichoge gboka yakado de chom keyo mane William Ruto is a perpetual liar osebet ko wodo jopiny osebet kotenga makoponi bet ni William Ruto bratimo to mano wachini koro yudhe oseng'en en nyaka rakrok mana kode gboka ing'eye gunduru yako onyalo timo gimwadwar emomiyo wacho niya one struggle builds on the other ne wachake through the struggle marango reject finance bill to wagunduwa ni kara bwana ne dhoge matek to luor to wachako bende wagunduwa ni karo bendo sefo yani joge mano keti office gin jok mok okoromo emomiyo wawacho ni when we achieve anything in the struggle ki achieve gimatin ti appreciate that's how you build a movement and that's how you move in the struggle ntie success stories finance bill was rejected secondly the second success story a new wabunge bende chronicle self awareness ni kara jopinye man gi teko maktangen seche miditere jogi bunge gidi tumo debate ka ging'eyo the people are watching and kamedo gima jakom wacho kakae en niya we have got a political issue and we are in a political situation right to water is a political issue wawacho niya tuo mwan go en no wan kod ker ma we can no longer trust but he's a man under siege he can give some ground but that does not allow us nukoro wabed wachak klapne wadwaro ni in the struggle nyakibed kod allies nyakibed kod supporters wakwayo Raila Amolo Odinga kod ODM and other progressive parties and movements mondo wariure uru and the first thing gikonywa mondo wa put pressure on parliament mondo wa constitute IBC commissioners obedi office the moment mwasekito IBC commissioners office wadoki kod gweng wabunge mancha tumo okora kai ma odiochieng gin gi Ruto otieno gin gi jopiny wan kod wabunge megeluo Nyanza mong'ang'a maber no wan kod sheria maharamisha dhano mondo bed kod kodi amochiw kodi colonial law wadwanu wabunge mok push agenda mar jopiny ter dala for example one code president makoro ngo kod trust wadwaro ni ka commissioners go se bet office donge incho uwacho ni jenzi power get dok piny we have a strategy signatures ni tama collect 10 million apenje no koro sani wamanyo allies wari strategize wang'iyo new strategies to wadwa mondo wa push mondo IBC kose bet in place wadwa kao signatures mwan kod adier to wabro penjo we are also very happy no bendo waneno other movements mabendo dhi court mondo gikwayo ni mondo chief justice olosa ne bench mar judges mondo ong'iane behavior ama kaka rais osebet katiyo mondo that qualify ni mondo gole wawacho ni sawa it looks like a legal nonsense but it's helped in putting pressure but gimwangayo ni ka IBC odonji office bwa collect signatures mwadwaro Mr. William Ruto, we will not play with you. Okay. Omosh wana wakoro donjo ka endi omosh. Seche ba pok idonjo ka nwa gomba ka ni to un kaka jopiny. Umor ka serikali pango sani kosoyo. Donjo mar jo opposition e serikal makoro ndo ka Mbadi o ka Paranya o ka Joho umor go kosoyo. Ero kamano. Yes. Wamor go. Ok de pele. Ngeni opposition ok no losi Raila kende. Which means ka jo wodonjo wan dwa mor nikech nitiere jo mantiere kanyo ingin ntie seche ma ntie ber gimoro to nitie rach gimoro wasabedo oko adiera makende kor ok nwago kura ne jatelo mantie matiyo sani lakini apane sani koro wan modhi bede molo jogo koro ana supporter 100% gimotimre gi sani to joma wacho ni opposition koro dhi tho kendo koro se onge ng'ama dhi keto sirikal tesri Raila Amolo Odinga pod yweyo ing'eni
ok wakawo pachwa te watero William Samoei Ruto. Kiswahili kucha wan kimwili lakini kiroho ok waonge wan kimwili, yani wantie kuro oneno wan wang'eny lakini kimwili to nitie wan gi kwano moro. Ruto riek. Ruto en ng'ama nyaka igone kwano kabisa. En ng'ama smart akili. Koro kokineno nene malong'o onya inyime. Nitie joma wacho ni mbele ka higa mar 2027 kaka koro osesojo opposition e sirikal mane kwano ma en godo kendo koro idhi donjo kodgi e sirikal ayanga higa mar 2027 mano be gimudhi yiego. Ineno mokwongo as in I think nino ka jenzi ne ng'anyo to an ka kumos ok na dhi ng'anyo. Awach ni an ok na dhi ng'anyo nikech an ok an jenzi. Ineno ok na dhi ne mi ikokoro mi ni nyabedo gi ga mang'eny lakini akili mari en mar jenzi. Koro mano kata kidhi to onge sida. Koro nitie joma ne wacho ni ne gin gi roho ma in ionge gi roho ina. An nyaka ne nyuola sana no mandamano. Sana mandamano ng'ato dhi gi sanduku ni. Odhi ano nie mandamano sanduku ne be ndiro kanyo. En gi target man. Yen onge gimo badhe. En tie chiemo onindo kech bora ni entie ko jali gimoro amora. Koro sani ko Raila oriwore gi Ruto. Nitie joma pingo. Ma winjo ka jomoko wacho ni iketo kidonda Raila we kidonda moro e chunygi. Koro wacho ka ni monge luoro. Kipo Raila moro dio keto kidonda moro amora e chunyi manyo hospital odhi othiedhi. Manyo hospital othiedhi. Nikech ka Raila odhi e maandamano ma mogo wuok 140 biro nyaka 100. Raila mane dhi e maandamano. Koro sani Raila oriwre gi Ruto Kiswahili mang'eny. Koro awacho maonge luoro. Omiwa mekwa ma wan go. I think ni joluo sani wan e telo. Masani be wabro dhi dala gine week a week. Wadhi dala kwan mwane pesa. Kinada no pio ngane mbade otim ne Ruto odi Gasago odi tingma buru wutho gi gambut. Wan mwane pesa. Gyo penjo no en gini sani seche mowuoye ni. Ntiere paro moro mar ni mondo gol Gasago e telo. Emomiyo ji wacho ni mano dhi nyiso ni higa mar 2027 koro en Ruto gi Raila. Ana support. An ka kumos a support. Ingeni kepo ni Raila oriwre gi Ruto tuose 2027 biro to wabe okonyali yie ni ati jowagi ochambigi na dek kende to dhi apana ogidhi tiku tich mangiso ni Ruto chamagi 10 kado rach in Raila bro dinga ko wacho ni gimoro rach to rach to ko wacho ni ber to ber sani dongo wacho ni Ruto ber o wach kata ka wunu gutien ni Ruto no kadwa mano walokre kendo ngano rach mangano kwadwa ngani ber koro ngano mafuta koro kiko wuonde ni ati koro wada teru Ruto ni higni 3 modonge wakawa jowa waketo ni mondo tieki higni 3 odhi mano miriambo Gasago an kata gikela mana gutiene ni na sign ni Gasago odhi kati chia mane nindo a sign kata kokangi negi bede ndara be kuno si uchawi ni maombi magirgi mani gitibna gin mani giketo koro ingogi negi chiugo kinyi mage go koro gino sabdi mo ingogi koro wan wabiro support to Raila kodonjo kamoro to nyakodu koro wan tie kere wan gitiladi telare ngama golwa be onge igina par Ruto bedo telo jawatieko kendo chako ok ngad boda kendo poro chako duogo mana koni kendo Ojiro mano be gibiyie godo kuma wadhi en koro nikech unto wuok ni unu dwaro ni mondo Ruto owuog e telo. Yes. To ntiere kwano magore ka ng'at makuongo ma chal ka gima oket kama tek en Gachagua. Kawuono no wuoyo mowacho ni onge gi wach ng'ata to joge moko nitiere mano dadhogi mano wacho ni ne siro ng'anyo kendo nitiere wa maleng' moro mawuok ne idwa gole e telo. De mano en gima ni kare koso igolo gi e telo tigolo gi kar gi ji ariyo. Ing'eyo ni Trevor allow me mondo respond kamae. Ok wanyal bet supporters ama sympathizers mar Gachagua. Wang'eyo history mar Gachagua to wang'eyo kaka Gachagua ne criminalize the Luo nation. Kendo wang'eyo weche ma Gachagua nosetiyogo na ng'isi ni ng'anyo makoro waloseni. Wachak losi ng'anyo mokwongo kaka Ruto donjo telo. Onagi wadi moneg Kisumu. Onagi wadi moneg Nairobi kakae.
to Gachagua giri kod Kome mancho weyo office de giloso nadi. Koro Gachagua ka Nyasaye koro jibu maombi, wacha maombi ya Yesu ama ya Mungu ifanye kazi yake. Emomiyo Gachagua ok wanyal dokne ka koro juok manoiro koro hinye ama tere kaburini. Mano ting msalape kod sympathizers mameke. On the other question manyalo hero mondo a respond to. Na ngisi ni kendo osiepne no wacho dia. Ni dhano kod the struggle chal bas mowok ugenjwa Kolali Center kakalo Aboke Ukwala chopo Ugunja ka hao Nairobi. Nitie jok mabro lor Ukwala, nitie jok mabro lor Ugunja, nitie jok mabro lor Kisumo, to ng'ano kolor makosa gani? Ba nitie jok ma ni kod siso machopo Nairobi. To bende wawacho ni diere kakai. Nitie gimiluongo ni low hanging fruits, benefits mabiro in the struggle. Sani osiepa ni Omosh en kod geno ni dipo the political arrangement between Raila Odinga kod Ruto nyalo kelo ber ni Luo Nyanza. Ber no kobiro by its own. Kata mna mondo Ruto many Raila any pressure nendo ket. Margency. Mar the conscious men and women. Emo wacho ni the pressure jaka dembele. Kuwa dwaro more fruits. We kuro nos azodagi. Auras the Luo nation. Kata koponu wadwaro more respect. Ama recognition. Ama support. Kuom William Ruto. Mabene record mare ngiso. Nene ngatu magoi. Ene ngatu matu napanga na tunatenda. Nyaka podu wamed na keto match. Mhenje. Yako bro winjo watch. Koro seche ma osiepewa ma engage politically ama kipati. Wacho ni Ruto koluongowa. Bomewa 2-3 things. Okwa ping. But Omosh Ben is aware. Nine ka get pressure from this side. Yaka berni no koko chande. It is like kid work and page. You have to sit for longer hours. And you have to be diligent and disciplined. Koro one what you gonna get there? The donkey work. More the benefits could be. So they are allies in the struggle. The only body know what you nyaka wa coordinate. Nyaka wa work together. Nyaka wa strategize together. Mondo one kako nagi wafaulu iberi mabir out of the struggle, but as a young cadre, as an activist, kikuwa lose sight on the bigger picture. Okay. Yes. Alvan singeni gimoro achiel Momosh wacho ni joma nigi adhola e chunygi to mondo dhi hospital. Lakini nitiere joma chunygi pod nigi lit ka giwacho ni ndalo moro mane higa mokalo. Raila Odinga nokawo ting' mar Uhuru Kenyatta e wach mar telo marach emomiyo nokoyiere higa mar 2022. Sani ka koro odhi otiyo gi Ruto. Jomoko wacho ni kata higa mar 2027 no idhi ket kuome ting' mar ni ene manene odonje sirikal emomiyo weche nokethore. Mana kaka ne gilando ndalo cha. Nikech Ruto achiel no be manene lando ni nyaka nodonj ka gik moko kethore. Betire dieri kanyo ni nyalo kiweye gi wich liech. Ingene Trevor joma thoro wuoyo gi Raila yo mofuwo gin joma teka ji duogo. O gin joma osebedo matek ji dhiyo. Kisedhi maandamano miromo gi maandamano the 3 types of tear gas. Ojaro nyalo ng'isi. Nitie moro mamuoj ma nyithindo ka ne layo melo joma no the first day. Machi moro na bet mapenjo jaro ka city muchari. Kaparo chieng' man Raila airport mano dwa donjo Uhuru pagi thuon. Kane en gi Range Rover momoit, I think it was a Range Rover. Keno Mosh majani Range Rover kusene nitoko mane white kakoro dwa baro Uhuru pa. Mano gore la tear gas. Nene na tear gas almost 1 hour. Mosh werigi 1 hour. Ogore la 1 hour tear gas. Werigi 1 hour mar wuoyo. Ji mang'eny mothoro wuoyo ge wi Raila. Gin jomo bete ot. Ni jensi dhi uru. Kata mana joma choche wa social media. Gin gibete ot. Gibete keyboard mar Twitter. Gin beneficiary. Gin giri. They don't want to join the struggle. Ogidwa bete kinyang'anyiro mar loko piny. Gin giri wen giwuo kama gibete. Gin e joma wuoyo gi wire. King'e gimomiyo Raila pi wang'e chwer. King'e gimomiyo jaduong' no pi wang'e chwer. To Raila mina no. An koro ywak manyo wan go machiegni. No mi atemo ng'e Raila en ng'a. Ji mang'eny ok ong'e kata gima manyo wadhi mbele ni. Ni jakom ong'eyo everything. Onyalo bedo ong'e kodwa e ndara, but ong'e everything in solidarity.
ung'ene ji owuok kanye dhi kanye ogi kanye ere manya kata mana gimoro ma koro wacho ni ng'anyo dok piny ni jakom nigi intelligence ng'eni ng'anyo medo pressure no dhi malo to koso dugo piny koro gigi be maga decision ge nikech inyalo nyiso jakom no eka kata to pressure dok piny kwan ok wadwa slice achiel mar mkati wadwa gore ne duong' mar ang'o mar mkati koro miyo wan wabiro kala ora kwa gi kanyo emomiyo wacho ni gigi pok orumo ke sama owueni jopuonj nyalo 46 ma interns moa expect no bed mondo ndiki permanent and pensionable ok ondiki ni obunge o reject nikech ne finance bill otimore nade ne ok okalo mano wadwa gore makata sani jopuonj bo opango ng'anyo manyiso ni gidi pok orumo doctors manyo interns manye expect ni gidhi bedo confirmed permanent and pensionable gime ne ogibedo confirm mo expect ni kendo gini timarawa dikelo ng'anyo to owacho ni ng'anyo ok nyal rumo sani ke jakom pok otigore gi wach to mana kaka ojero wach ni pressure makoni ema miyo ji wuoyo kocha kaka imedo diye nikech wang'eyo maber ni Ruto gima wacho gotiene madier donginjo kwacho ni Ruto riambo seche te Ruto riambo to mane ang'owa mane kite gima wacho ni gotiene mi believe gima wacho godiochieng' ok di believe emomiyo yiende kata wadhi kode kocha ka wang'oro timo nade wang'ore oyaw to nyaka wang'e bende mtoka ma Ruto idho ni boting'o joma chalo nitie joma mosewuotho kodwa maber manyaka wadogo gi chien ma chunygi nono mowuok ne konyo jowa akwenore mondo moloka osechung jowa kata pende docket mane entie no ne en docket mane oluwore gi wach mar simo wachni but adier kite gi timbene mar adier ok mar simo mago jowa mosechung kodwa koro sano chako medwa mbadi makendo kano pesa ke pesa ni ema wach jopuonj midhi chulwagi kanye mambadi nitie pesa ni pesa madhi wuok madhi pesa ni mambadi ok chulo madhi miwa fertilizer mar kite mane mambadi nitie to gima wadwaro ni wabed gi system marito makoro paro moko ma donjo Ruto ka mag World Bank international gi wadagi paro ma wacho ni nyako wuoyo nyom wuoyo mama sada America nyako dhi moko mane dhi moko ngabasa ma America makelo paro maricho to kendo sani gikawo kodhi ma oko mabilige soke kodhi no kelo pollens ma uwuok koro donje chambwa cham sani ok chiegi nikech kodhi mar chiemo mano kele Kenya koro mano mondo ni jo obed kacha wago nduru to kiko mfame gine adier kosa nang'owa kosa miriambo to ng'ama wacho ni ka Raila otimore nade an nusu mkate mar Kibaki dongo kelo flyover Kondele jomokia nusu mkate mar Kibaki dongo kelo flyover Kondele akwana mana chiel kende nusu mkate mwachamo Uhuru mana okwadonje kata nwadoro nyadi shake dongo kelo exchange bypass exchange ma Air Junction to kendo yawo nwandaro mwaka odhi nyaka Kisii tani meli mane ndaro Uhuru MV Uhuru ang'o kelo moyawo ojawno nyaka kafko manyogolo yawo mango te nyoti mareni koro ka oko ngine to mwero ng'ama nitie to ng'ama nyalo werio nyaka wabed sikabitede kaka ng'eyo choke matonare machal nade mangoro kuwe wach mar wan kaka jelu to goro be abo ga diego teba goro lo ngano ane pa kato bere ka timore thika joma joduo manyoni man Kenya University emanyana mana thika magilana kanyo jana joma lo kanyo mana joma nyota lo kare nyina mana ne ama kibra gikuma joni wan mo ne gidamo nyore ko sawo winjo beten wach mane to kan wagore gashago ni chiu apa no kono chiu aparo ki mono ne mado to na kono mi sani kenye gashago bo pia kono nge suno kae jo jeni ki kuro nyaka timango koro bang' ma in kineno nikech jo moko ne wacho ni wach mar ng'anyo ni koro oteku mare dok piny ngene wan kaka joma pimo for example Mombasa utero jo don kanya duoko piny Luo Nyanza
omiyawa mbadi to gi ng'ane go pia wandani odok chien mano anto gi pacha neno ka odok chien ng'anyo odok chien nikech sana wan joluo onego bed mamor oketwa pesa to oketwa e sitima ang'o kendo adwaro ang'o kendo pia wandai inyise mbadi ko adwaro di sitima no sim piny bedo mudho wan mwan ang'o mwarito ang'o mapod warito ng'ato gi pesa ng'ato keti omi sitima madong' amokonyi inya timo gimoro amora simetimo ang'o seche midware wanae sitima nigi ler wane pesa koro wan sani machas mapok wayudo koro e ndalo matis mwada bede kodegi ata kwaya akwa gi mulo Ruto luor en ng'ama luor kabisa ka GNCs mone nindo koro kapo ne Raila oramo ni ato onge kuma dhiye kaka Raila dhi EU be an gi pachana no dhi kuro mondo dhi gi kwal Raila uchako duogo kendo uchako duogo no mana ka kendo 2030 Raila be ngino ti Raila okti ka ngisi no 2032 be Raila pro chako ti kendo wachako doro mala kendo koro gi jogo wana otonade koro tiyo koro wana doro maende adir maken wana doro maendeleo ok ni seche mo dhi ma maber seche momi wagi mo richo sani jo rabon dwara ina te ok dwara serikal momi wa desni wada tiyogo ma ok ne tiende mar ng'anyo bang' makoro ng'anyo lure ni moko ing'anyo nang'o piny edhi wuok idhi ng'anyo nang'o mos kuom jo ng'anyo lakini kiwuok e odi penjri idhi ng'anyo ang'o mi ng'anyo moko ng'anyo ni ne nitie timdi nitie ng'ama dhi ng'anyo nitie ng'ama dhi maandamano ode onge mogo kodok mo nitie be ng'ama dhi maandamano ni Ruto must go en Ruto no en Ruto to koro seche ma Ruto dhi kasako dhi iko ndela mo dinge osairo Ruto osairo Gasagwa lagi nyiri sani ofiringenye bombo mang'anga bombo kibudi imala mulo dinga piny kade mlango mofa okinyal neno oku mano die tre mano die UDA ko Raila oku makata tweto kote mano de Raila poko dega makato itu wito kote to giwacho ni sani koro jiteni e sirkal koro ene kana negi ngiso na negede to na de dage gi ko negi ni wadu ni wadu gingi wu kote brada mwana I don't know what you go the guy ni bangma nikech ntiere weche loko chike be onego lok kosoyo kata kiloke koro are man-made to chike should serve the interest of the masses and chike onego bedni or improve the livelihoods of koro ntie chike magandamiza piny ama dhano ama ntie chike miya place mondo certain actions obed legally correct. Can't achieve example, much more corruption. A lot of gaps in terms of dealing with the corrupt, in terms of prosecutions, in terms of investigations. Then we have to look into our legal framework, more Katie, deal with corruption. The other thing, enemy, there are underlying issues. Momi Ojo Kenya, Richard Otimongur. Tongur, Mandaman is just one of them. Ingen game whatever is the only tool. Many law, match. Just one.
court and strategies. Omiyo wawacho issues manja Kenya ng'urni. For example, nchi neno ka list obedo circulated mar kabila achiel menwa kale ginie directors ginie chairmen ginie ok wanyal clap ni ka pod waput pressure mondo the country obed reflected in those kind of appointments. And the same breath bende wawacho because of the struggle ma Gen Z oseketo omi ayangwe wachota nitafuta wadwa ni wodo Kenya opio wadai badi nafasi muyudogo kiku rumba kiku budgo mani bache nafasi muyudogi parie uroganda luo mosebet ka hinyore kendo katagore wandai nafasi miyudono terie stima e gwenge kambe mang'eny sani mege sola nyalo tiyo in this private ma iwoni mi bro manage kendo bro coordinate emomiyo wacho ni in the short term mar kopo ni Ruto bro bet for term mokwongo wadwaro wanyalo text bwa wasina in that way and no one could be to do with the 1, 2, 3. In the issue, okay, no more than you get no more watch. I don't know fees. Kawan economic one baggage buong kabisa. Ngeni ko Ruto medo churu beleka bro yangena. Look at the cost of living. Bro bet beleka but on ma dok gapin usuru le gamna mano. As the Kenya so ye mondo yidgi no oti ko da fast no mondo lock ngi monagi to mondo lock ngi majo Kenya lakini ko be basak pejure ni politically badi finance. What does that mean that the cost of living will go up? What does that mean can I bro do mondo medango mondo medu shure me wacho need this pressure from these other quarters. It is even important for the survival major because one no wala obiom badigiro opportunities no otimo problem salvation social emotion mo no odi ame no wake wakabe mo does not new to fight for accountability. It does not mean stop mothers or ni wa block clap ni ogwa macho negi to nge police accountability. It does not mean ni push mono school fees on pay mono kanyi tin just or that fast math school. The battle continues. The strategy we have to look into and build more allies. Raila Molo Odinga bo wacho ni miya kadeka akwego yamo. The truth of the matter is ni jo piny to pod nigi to jo piny onge gi trust Ruto is a perpetual onge ni Ruto se ukabila ugozi mare jo piny onge Ruto, truth to be told. Kroja kapodu wa put pressure. Kato umoshi kaka eni mukora. Onya mukora ila tenku jana mamabe. Jacob nyaka bosa mameke. No join bende. The Z and the other progressive forces. Nyaka put make mondo make sure the offer ulu to Nagi nation must be part Maruku Faulu. Okay, that's a watch moro ni sari ko Mount Kenya. Sari Nage nafasi mkadek garage.
magin kod mawaziri apar. It's okay. Nyaka wabed realistic kod this struggle mondo wacho ni wakedo ni piny, yes, but matunda mobiro iluo nation to nyaka wakaw as we pursue the bigger goal, and the bigger goal kipenjo ni young cadre kendo kipenjo ngata man in a situation the economic situation mar Kenya, any we must demand for political accountability, and we must ask all the allies and supporters mondo IBC obed reconstituted, wabed commissioners to Gen Z ni kod card. Okay. Abibiro iri Alvance mondo iso ni lengo maru madu seche motiko dano karia de chiel no urno ote moko kama ngeny wasome moko kata ria kama ma no kich mawuok nolongo watna video makana musno mosh wanawa gavano nano kanti chiel kich mano kawuok nolongo phase 3 musno mosh, lakini gima sirikal timo pod oko chopo kiwango ma jopiny dwaro. Ni mana mtire Fidel jaka bondo Ramogi biro no maler kan ka bondo ka endi treva musna welo to ngato ka ngato nyaka ting mana musalape mana kaka oparanya osechako tingo mare no musmus. Okay, no ka pontire moko ka endi Ramogi ma odoyo dienya treva winjo ute yo makare omusa neno kan tire kanyo musno idu welo mantire kanyo ero kama na enya neno ku kaidi to koro Alvance maru maduong koro cha ma enango koro kijo sa chori nani por duoge koro lengo enango sani bado na kwa mojensi kwa millennials majodu ni an kake kijana rawera matin kata mano mosh man kan kata jero man kan okudwari ya ni okwati ni jakom menya sai bakom osebedo gi experience osebedo gi kuom gik matimore gi nango musi shagwe kuyu musi ni mana nisiye tinyalo tugi ni mato manade mato koro yie kineno ka koro mulo boke kineno ka ka otiende koro duodo koni koro itiyo gi wi itiyo gi mato koro sote manade mede pe yi sei koni koro ngata ma fees kada millennials ni nyaka som body language ma jakom mane gima wan mokinyi wan mano kod ok wacho no adi kod wacho ni ODM ni serikal kod ok wacho ni ODM ni serikal bende gima nyaka timo kuo nikech nyaka wabed kata wan ke jinsi millennials ke wacho ni kod ok dalo temo no kama mati ko yire na die dalo nyaka timre ingene gima timre koro ka uni rumbi mar jensi bido gani mob zoning giri ket giko wacho ronge wacho nyaka rekana to mon gima wachi chope mesa nyaka ndege ma kele ngato to mara jobe ko national conversation wanyalo national social wanyalo ni nying machalo kama mondo winjuru ko bene angoga ngo mwadwaro mondo timre moko mane mo diga nikech an gima neno mondo ko eni nyako wami gi nafas wami mondo wala ne waselo sa BBC wanyalo golo rute yo moko chwere to wadok mo atimo signature nikech wawinjore ni jinsi ko millennials we are more than 30 million. Tidwaro signature mar adi idwaro signature mar mali less than 30 million kwalo ko ABC bedo gi independent kale medical report ne acho mane jakomo dhie mabe ji gombo to kaja medical report ke to mana to ABC na ABC ko bedo gratira signature to wabunge tete manyogo yes otanda gini walungo gidala dido mwayiego ema dhi bunge mwayiego wanyalo kiso ni koro gima wadwaro sani wadwaro vote of no confidence serikal tiloko serikal manade manyie gima ng'ato no keyboard ni wadi kia state house ni wadi neno jo motho nyithi go gima court
ni wanyalo timo ginyalo sani shorter kasa ni mbele Equity Finance kuro ka mile mabona nene kaji ni mon bo torare akeni bibi maber mon bo par waka juru ni bo torare be kora baba ni kweli menyuti matek mabil pressure kon gin po kwaneno kata chiel wasene mokuto kendo gimogo ne babero kamano ni for the first time babo amua ni kimiyo joka ka gik mogade jaluo chiel nyaka bede ka gin angwen juluo ariyo nyaka bede ka gimoja wacho ni pressure ni kiko wacho ni pressure ni odhi mosh pressure no odo duoke nyaka county ka je kama kuni molote ni katul ni sa chanjo ya marodo kidi nyao moroni kawuono kuno gokinyi nyao sol moroni ng'amionge ni waziri ma Kisumu for example ngo ngani waziri masia ni sia ogera na about nyaka ne kilo mpato ku ko mejalo o chalo dapi dapi ma sika o sia sia na tao emeke bia kama wakwayo ne ndiki gipar wuoyo mondo bedo confirm wuodo bolo judumo sa sandra kama polisi mogol ka monge gimotimo pangani ber kanyo inspector Dhiambo gini duoko luka manyeni tie sani kike polisi umbolo yini gacha watu waroshea marwa haya omoshi wana miwane ni koro jichimo kanye bana ma ka koro tiko dakari okende sa koro mawa otek but gidingine do kabisa ruto no mujanja kabisa ngeni konchi gigi karot odio kombele kanya ni tudonge na miu na mkatiyo en raila kwa ngini nyako kwa malungu kabisa kuro sechema wake mangadira misi no 2027 ruto okedi ya debe kasaka to di golo ma ina no kasane tiende ngeny korwa kone kabisa koro aka bije wani kwa ni mabur kabisa yene I think vijende sana wan mami yoga seche moko koro ngato ka ba ikitebo luongoge nikech to kochopo sa o kana bene kabisa ni kababu no ogwe bene ko ngichiro manyedi le mandamano ngamba duong sama dipogo lemo protein mandamano gide mandamano yo bu mani ko babu gwe matin ko be ko robe ma wabe wachuno okune wakwayo nikech wan jo Kenya to wan be mobuga kwa tipango kwa bie mandamano onge chi manero ka jakare bu bie mandamano onge ma pinyi mate manade ma bie mandamano to idho ne ngata that's what you ida kare ngiduni mafuko idho idho ne ngata mwambe kaka vijana wako uyudo marwa ni kanye I think wako kwa jakaranda kaja kila bukinga udiem kudhiambo wan jakaranda gimoro kotimre ni kapo winjera bo jakaranda uto kodwa kaja it's okay what you
porote unade pokugi sani tire book this school gima yi basario yani imanyo teach manyo teach no ibuke de manyo teach lalo ini ndo nyaka saboro ibuke ba gimath breakfast ini kiduogi chagi duogi ba ngato kale itiyo karaonge imanyo teach akru kinyi nyakudia sama ko ngado party maro diem kane ngi kan ipugo ji moko ani tiri moko ma o meniti mun ni miuji onge ku ni wana yeri nyen masuni wani tiri ni tiri made be barwa ni se mo ko barwa wabe wako ni ai mo watema gema nega kilo table about us with daughters okay uchupo kama nya utibuna utube totgi tego ni kura itu sali county borwangi okay koro gensis utimu teach maber lakini ma nyiso kuma gensis grae la makre onge kata di onge kata chi procha kunjiri ruto kata gensis cha kumandamano kana dalo de Uganda ne mana prosa kare donge nani so de ya gensis atima support okuna okay lakini mara jinsi wacho ni ngamo meo gini oktimra kama en kechen rail apana umara ila jinsi ribrego onge jinsi tim gige ke rail be support majini erokamana Alvans Odhiambo jagendera tichiro were Odhiambo jira pisa mara kiafrika gishara kumundi almost 1 hour yakanyo bunge la wananchi erokamana yenye kumiwa sechi sakuru bucho pinyo rumo ke kanyo andaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakachi dendo Ombija tae anyakuwa rugo kocha pesa unini mabere jo kama the struggle continues